Chokaindi EACC otimie nonro kuom jong'ad buche abich magado mar Supreme. Jokanya sekta mar pur Niang dwaro mondo mi orangie moko kuom ng'ur magin godo kapok okdesi kambi mar sukari Masoni. Kod ringre jolupo ariyo manyocha ne osiko e nam Lolwe machiegni kod dho wath Malitare sub-county ma Mbita gikone oyudi. Kamara mintie nyakon Mogajwang arwakini machiegni. Banen jagoro machon mar duol bura mar Jubilee Rafael Tuju kod dwaro mondo mi duol mochung'ne kedo gi mibadhi e pacho kaendi EACC otimie nonro kuom jong'ad buche abich mag doho maduong' mogik e pacho kaendi mar Supreme kaluwore kod kaka gitayo tijgi. Tuju ma odiochieng' ma kawuono ne ochopo e log tich mar EACC wacho ni okang' mar jong'ad buchego mar wuok e bura manitiere kinde kod bengi mar EADB e wi hola mar omenda maromo shillings bilion 1.2 nyiso ni nitiere kaka girem bedo kod chia ma kaka jong'ad buche. Tuju wacho ni wuok oko kaluwore kod okang' ma bende jong'ad buchego bende nosechako loso e wi bura makamano kakoro dwaro mondo mi EACC otimie nonro e wi jong'ad buche abichgo. Whatever case I had, I presented it to the Judicial Service Commission. What the judges are doing is that they don't want to reply to the accusations I made against them at the Judicial Service Commission. So they have gone to court to stop the Judicial Commission from getting their response. The question I'm asking is that why are they afraid to respond? In fact, I'm not even saying that whatever accusations I made at the Judicial Service Commission were right. If they are hot air, they should be dismissed as such. But I should be heard, and for 11 months I have not talked about those things. Because whatever is before the Judicial Service Commission is sub judice. I should not talk about it. But some of the judges have gone public and talking about this case, which they themselves have brought before the High Court, and that case is before the Judicial Service Commission. Chenro mar manyo jakom manyien mar duol mar IEBC odonjo odiochieng' mar ariyo ka odiochieng' ma kawuono nyaka sani ji ariyo osedadhogi ka ng'at mar ariyo ma bende idadhogi gi thuolo masani nitiere e nyim kamati no ma bende ochuo e kom kod Nelson Makanda gi thuolo masani mane en karan mar boma ma Nairobi machon Francis Kakai Kissinger ema nitiere e nyim aputno motelone Erastus Edung Ethekon ne ochopo nyim kamati no kata nyim aputno kama bende no chiwo ler gimomiyo dwaro mondo mi omak lemono mar jakom mar duol mar IEBC. Erastus Edung ne okoni en kod lony mar ariya kaluwore kod tiegruok mare e pawo weche mag chike ka okoni en kod thuolo mar biro tayo duol mar IEBC ponono ni obiro wale kaka jakom manyien. I have the knowledge and the tools and to analyze the law, to interpret it, to find it. And more importantly, because my role at the National Commission on Human Rights was actually based on legislative review, I should be able as the chairman to lead my commission. So there are those specific, including financial management and risk management. So those are some of the special skills that as a project manager I bring on the table. Thirdly, my knowledge and skills in the professional field of peace building, conflict management, mediation, negotiation skills, resolution of some of the internal conflicts, but also other conflicts with external actors. Bang Kissinger igeno ni Jacob Ngwele Muvengei kaachiel kod Joy Brenda Masinde biro chopo e nyim aputno ma ochuo e kom kod Nelson Makanda geto yudo jakom manyien mar IEBC kaachiel kod commissioners auchiel mag duono ma bende korigeno ne biro timo ikruok ne yiero maduong' mabiro ma 2027 kaachiel kod yiero madundo mag kuonde ochung' od buche kod wards mopogore pacho kaendi maonge kod jotelo. Ringre jolupo ariyo manyocha ne osiko e nam Lolwe machiegni kod dho wath Malitare sub-county ma Mbita gikone ne oyudi. Ji ariyogo mano Richard Nyakwaka ma jahigni 58 kaachiel kod Caleb Nyawara ma jahigni 40 nyocha ne osiko e nam Lolwe tich adek juma mokalo e kinde mane gidhi nyime kod chenro mag lupo. Isaiah Uchieng Pero en jakom ma dho wath ma Litare noloso kod nyakalondo mar Ramogi e wi masira makamano e yo maket kod mam. Tarika 19
Gotieno ne nitiere yie nyakweri manobiro ywade Litare. Joma ne lupe ne gin joma ya Litare te. Koro kane giwuok kaendi ma gidhi gichiko, to yamo nobiro mapek gotieno. Ma yieno ne olung'ore. Ji ariyo nodhi, kata achiel nodong'. Koro ji ariyo manodhigi ne gin Richard Odongo Nyakwaka, mane en jasembo, then wan gi Caleb Otieno Nyawara, Maya Kabondo, en bende dhoodgi Kolwoch. Bodis ariyo gin wamanyogi amanya nam, kane achiel kuom joma ne odong'gi, ne chuno ni nyaka idhi yie midhi menygo. Koro en ema notero nyaka kama boya matung' mane gininde kama ne giyude chandruokno, ne nie pi nyaka sani. Koro kanye mane wamenyogo emenya nyaka koro nyo ayudogi te. Ochieng' koro kwayo jolupo e nam lolwe mondo mi obed ka tiyo kod jaket ma nyalo konyogi kata reso ngimagi e kinde ma masira makit kod mago ojukogi. Ringrego ne osechwal nyaka kar kano ringre, ringre Nyakwaka osechwal nyaka kar kano ringre ma Madiany, mano mayudore sub county mar Arieda, ka nyawadgi mawuok e sub county ma Rachuonyo East, mano Nyawara, to nosechwal nyaka e kar kano ringre ma Homa Bay County Teaching and Referral. Jolupo nyaka bed gi life jackets. Life jacket no en gima konyo, to jomoko kawe mayot nikech thoth jolupo matho iyudo ka githo ka gionge life jackets. Koro wakwayo mana ni teche duto te man gi jolupo madhi e nam, ging'iew life jackets. Afadhali ging'iew life jackets, ging'ad pes jogo. Kok kamano to ging'iew life jackets ni yudgi maka yidhigo yanam to kawo life jackets ma jokano. Kata ka ng'ato we lupo kode to dong' gi gigene mondo mi wabed wasakiwa ngima jalupo, nikech jolupo moko nitie mokiare makata life jacket no kimiye to nyalo dhi mausi, lakini koro kopo ni miye modhi go nam to ikawo life jacket no tikano kendo joma moko biro dhi go nam. Komachielo ni jokanye sekta mar Purniang e pacho kaendi chutho to alwora ma Kaluo koro dwaro mondo mi orangie moko kuom ng'ur magin godo kapok odesi kambi mar sukari Masoni. Ne giloso e kinde mabende kambino Masoni ne sidha yanga moko kuom chenro magin godo kaka gidwaro bero sekta no mar pur mag niang' kaachiel kod sukari, kama bende jakom mar board mar Kenya Sugar Board mano Midusa Nicholas Gumbo noko ni okang' mar deso kambino Masoni ema bende biro konyo e tieko moko kuom midhiero ma jopur kaachiel kod jokanyo manitiere sekta no kaloe ka okone sirikal dwaro neno ni jopur oyubede kod yuto kaluwore kod luya magichwero e puothegi mag niang'. Jojuma ni kod ler mathoth koke kaunti ma Migori. E kinde nyasi no masido chenro ma kambi Masoni koro chano timo e kindiga mag 2014 nyaka 2019 mabende ong'ere kaka strategic plan, weche ma otende kod deso kambi Masoni ne omienjo. I want to assure you the government is here to make sure that whatever program we undertake is for the benefit of all of us in the sugar industry. Kada bed ni jakomno madul mang'wechego mag pur niang' ma ong'ere kaka Kenya Sugar Board Midusa Nicholas Gumbo wach ni deso kembe mag niang' mag piny owacho dhi medo bedo kembego. Moko kuom jokanyo sekno mar niang' ma oting'o jopur to pod nitie kod penj mathoth malo duoko. Jagoro marwakno mar jopur niang' e kaunti ma Migori Argueng Sadongo wach ni pok oketgi ler ka otende kod chenro mar deso kambi mar Soni. Onge kaka wanyalo tamore leasing kik tim, nikech en gima sirikal nosekadho to nitiere issues ma nyaka bed clear. Achiel kuom gimoro no bed clear en to leasing ni idwa time kuom muda maromo nade, do bed higa achiel koso higa ariyo koso higa 10 koso higa 20. To wan kaka farmers makone to wawacho ni ka leasing itimo to kik time more than 20 years. Wach mar leasing ni en wach malich ahinya ma stakeholders te nyaka kel kanyakla in the spirit of broad-based government. Wabed gi broad-based conversation ni to wach leasing dang' watimre maber maromo nade mondo dhi mayom maonge ng'ama hinyore in the process. Moko kuom penyo bende koro pod kelo wich bar en ni po ni kambi Masoni koro desi jotije ma kambi Masoni tijgi dhi bedo nade. Jakom mar Kenya Sugar Board Midusa Nicholas Gumbo wach ni onge jatich moro amora ma kembego madhi desi madhi wito tije. No way wanyalo biro gi program mabiro hurt the sugarcane farmers. Wadwaro ni Soni Sugar to go back to where it was in the 70s and the 80s. That is what we anticipate. That is what we want to see. E kinde maten kambi Masoni Sugar ka otele ko jeta tije mar kambi matin dima chano timo mathoth kaluwore kod gigo eko magiseketo
ne gitime kind higa mag 2014 nyaka 2019. Jopur kwayo kambini mondo koro keto kenge maneno ni chudo ma jopur koro bedo makare. Wan gi lek mar increasing the area under Ken. Watimo maa to lek maro ma 2024-2029 by the 5th year oningo beni wa increase area under Ken to over 635,000 tons of cane, which should be an increment of around 55%. Waparo ni kaso ni otimo maber in terms of cane payment. Maendi dhi miyo jopur bedo gi teko kendo gi thuolo mar kelo niang' mang'eny. Koro miyo wan gi mwadwa neno any implementation mar this strategic plan ma obiro kawuono ne olose maber kendo time maber. Ne Nyakalondo Maramogi Kuke County ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo weche manyien gi Collins Okaka. Weche mamoko mabende mulo sekta no mar pur en ni duol mochung' ne keyo pie puothe e pacho kaendi mana National Irrigation Authority kokalo kuom maneja mare e gwenge mag Imbo mar Kenya Kennedy Ouma koro singo ne jopur mag ochele kaunti ma Kisumu ni gitimo duto manyalore mar yudo ne gi chiro mag mwandogi. Ouma wacho ni githolo masane sirikal geto neno ni jopur mag ochele bende oyudo bede kod yuto kaluwore kod pith kata pur mar ochele chuthoto e gwenge mag Ahero kaachiel kod mamoko mabende ipure ochele kaunti no ma Kisumu. The issue of marketing we are sorting out. Number one, we have a rice mill which has been installed here in Ahero that is also going to address that issue. And then number two, we are partnering with other National Council for Receipting Warehousing, the receipt system that farmers, when they produce, they can take their produce there and they are given maybe 50% of the value as they wait for better market. So the issue of marketing is an issue that we are addressing with various stakeholders so that farmers, whatever they produce, they get value out of it. Ouma Ndiloso County ma Kisumu wacho ni National Irrigation Authority dwaro neno ni ojopur mag ochele chuthoto e gwenge ma West Kano Irrigation Scheme ubede kod kata gibiro ania mano National Irrigation Authority biro kao ochele ma jopur ma West Kano Irrigation Scheme ose kayo ma bende en gwenge ma kum kinde machien osebedo kod oula ma jaketho negiga ochele maggi. With this new pump of 1,000 liters per second, it is going to speed up the evacuation of that water back into the lake, and that means we will be able to crop the entire 2,300 acres within the scheme in a season, and that season we can be able to realize 7,000 tons of paddy in a year, because we now intend to do 2 seasons in a year. We are talking about over 14,000 tons of paddy that we can be able to get out of West Kano, that will be able to generate over 750 million Kenya shillings. Kati ko en nonro mane otim higa mokalo oyango ni kwan atamalo 57 mag jok mane oyud gi tuo mar kahera e kaunti ma Siaya ne gin joma chuo mane oyangi kata ma oyangi ni en kaluwore kod nyau ma joma chuo godo edhi manyo yore mag thieth. Report ma kama ndino ikno kod George Amolo kakoro tieko godo kod weche manyien e laksechegi. Coordinator mochung'ne weche mag TB e kaunti ma Siaya Mikai Mary Wambura wacho ni nonro mane otim higa mokalo nofwenyo ni kwan atamalo 57 mag jogo manopim moyudi gi tuo mar TB ne gin jok machuo. In 2024, Siaya County diagnosed 3,005 TB clients. Out of this, we had 380 who are children. This is 12.9%. 57% of that number, that is 1,698 were males. So it means only 43% were females. Kakwan atamalo 55 mag jogo manowito ngimagi koluwore gi tuo mar TB e higano bende ne gin jogo machuo, gino ma otudo gi nyao ma jok machuo ni godo edhi manyo yore mag thieth. 185, that is 6% of the clients who were diagnosed succumbed to TB. So it means we had a 6% death rate. This is quite high. The allowable loss that is
expected is less than 5%. So, under the total number who died, majority were men at 55%. So men, they get more TB, they again die more than females, because these are the people who have poor health-seeking behavior. Weche maotiel gi coordinator mochung'ne weche mag lab e county ma Siaya Douglas Okoto. It's like the male gender bear this burden. And why? They fear coming to the hospitals. See, that is the truth. They are again the type of the individuals who will equally contribute to high deaths because of late diagnosis. So I'm appealing unto all our men. Let us frequent the hospital as much as possible. Because in our various houses, all the gender stays in the same ward, same house. And then TB is an airborne disease. Negi weche gi kinde nyasi manobagi mar hingo odiechieng' TB e piny mangima ka director mar weche thieth e county ma Siaya Dr. Kennedy Orwenjo to tielo mana ber dhi e pim kaka yor konyo e kedo gi tuo mar TB. I just want to urge our people. Mary was here and she talked about our percentages on the cure rate and our percentages on screening. We can only eradicate TB if we screen and do active case finding, identify. There's no way you will tell me that you will eradicate TB and you do not know that you have it, you do not screen, and you do not identify it. Because it's only when it is identified is when it can be treated, because TB in a tiba, so anybody who is exhibiting these particular signs and symptoms, let them screen. Neredi Ramogi, County ma Siaya, and George Amolo. Nyakuro magajon ka kurati ko chimanyen mana kelo ni magi e thuond weche go ka keto geyo machuok. Mane jagoro machon mar duond bura mar Jubilee Rafael Tuju dwaro ni EACC otime nonro kuom jong'ad buche abich mag doho mamalo mogik mano mar Supreme makaluwore kod kaka gitayo tijgi. Jokanya sekta mar pur Niang dwaro mondo mi orangie moko kuom ng'ur magin godo kapok okdesi kambi mar sukari Masoni. Kod ringre jolup ariyo manyocha ne osiko e nam lolwe machiegni kod dhowath Malitare sub-county Mambita gikone oyudi. Watudore saa boro gi sochi kone weche manyien e yo machuok sa par kaka pile weche manyien e yono ma dimba. Kata kamano bang' nyiri machuok wadhi e paw tuke kod Milton Ochieng Jaka Black. Mago ne weche manyien gi Collins Okaka. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke mag Yanam Wells Football League manogo e gwenge ma Ugenya giko dira mokalo ni alap ma Umina Primary School duoko nobedo kama. Siranga FC noloti mar Osogo FC gol 1-0 e Kangonglo FC nodhi oloti mar Ambira FC gonde 2-0. Ulawe FC nolawo Ng'inya gonde 4-2 kaito Maveto FC olo Fadhili FC gonde 2-0. Olympic nolo Kadongo 2-0 kaito Blue Santos olo Nyamsa United gonde 3-0. Ng'ou FC nong'ong'o ne Dao FC ni Ng'ou gi gonde 5-0 kaito Umina gi Santos Uhuru osando lum kayiem nono bang' dhi amodhi 0-0. Liponi okelnwa kod Florence Atieno kod Vitalis Owako. Komachielo bende en ni tim mar FC Leopards biro bedo gi Jata Tije ma bende biro tawo weche mag klab no mopogore gi bedo gi thuolo ma jakom ma gin go sani. Ma erien kaluwore gi winjruok ma gisebedo godo ni klab no eri biro loki kaka kambi. Jogo eko ma bende biro bedo kaka Jota Tije ibiro yier gi jotelo mopogore kendo gichano mar bedo gi sako makata joera ma club nero biro bedo weg sako. Hii sako itakuwa na 5 directors na 5 directors watakuwa elected na fans, na among those 5 directors watakuwa wanakutana na other 4 directors wenye watakuwa nominated na investor. So because we are doing 51-49, that's why investor anatoa 4 directors. Wale 9 directors watakaa chini wa employ professionally a CEO who is going to oversee AFC Leopards Limited Company, ile holding company. AFC Leopards akoro chano mar miyo joera magi thuolo mar bedo gi sako maduong' ma bende biro konyogi e kinde ka kinde ka gidwaro hola ma bende biro bedo moko kuom gigo ma biro siro club no. Kiwango ambacho kitakuwa cha sako, mashabiki wataweza kuegeza kwa team na wataweza kucontrol team. Alafu kuna kiwango ingine wanaita ya kampuni ambayo itashikilia itakuwa juu ya zote yenye itashikilia sako pamoja na investor, na inaitwa
tutaita AFC Leopards Limited Company, which will be a holding company, na hiyo kampuni kazi yake itakuwa ku-oversee the management ya team. Kaluwore gi Musonye, mabende momi tich matayo thuolo makamano maloko klab ne robedo kambi, gichano mar neno ni johera mag adhula duto ochako golo omenda magi kendo gibiro yudo dividends higa ka higa. Mashabiki badala ya kuwekeza pesa zile wanawekeza za kila mwaka 1200, alafu zinatumika kwa mambo ya mpira, ya kumanage mpira, kulipa wachezaji na nini, watakuwa wanawekeza pesa kama investment. Wakika hiyo pesa si pesa tu ya kusema tumeweka pesa alafu ziende hivyo, unaweka kama investment, na kwa hiyo pesa ukiongezea pesa zingine mwaka mzima unaweza pata dividends ama unaweza pata profit kutoka kwa hizo pesa, alafu unarudishiwa na team kama dividends. Komachilo bende eni kocha ma tim mar Ingereza Thomas Tuchel owacho ni Jude Bellingham notony nono ma okuyudo kad makwar e tugo manye Ingereza ologodo tim mar Latvia gonde 3-0. Mana ndalo 2 kende bang' wacho ni Bellingham inyalo mi kad makwar sa asaya kaluwore gi bedo ni en gi chwang' mang'eny. Jatugo no ero ma bende gocho ni tim mar Real Madrid nyeo tony nono ma koriembi e tuke go eko malaro thuolo madhi e World Cup e tugo manyogore paw tuke ma Wembley e piny mar Ingereza. Ne omiye kad matongweno makwar kaeto nodhi ogole moket jatugo machielo ma en Phil Foden kane kocha Tuchel ne luor ni kamoro nyalo miye kad makwar. Tim nero mar Ingereza nyokuongo loko kokalo kuom captain mar Chelsea Reece James kokalo kuom free kick kaeto bang'e nero nyagidhi gi logonde 2 bang'e no. Magi weche tuke, an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Thuolo na mar bede studio serumo kata rumo kikisudi nikech aweyo dodo mabeyo sana kasuku Rafael bote chenro mar donse warome Ramogi TV sa 12 e wang'e adhi kendo ni chenro mar penj laktar.